Otieko limbe mare mandalo ang'wen e piny China kawuono, kamano limo kuonde mopogore koting'o kuonde hembko mag nyiso kido kaachiel koda timbe jo-China. E odiechieng' mar ang'wen kendo mogik e piny China, jatend piny William Ruto nolimo log tich mar kambi mong'ere kod gundho mwandu manyasani mar Contemporary Amperex Technology Limited mantiere boma ma Ningde. Kane ocherore i kambino, Ruto opoyo tich maler ma kambino motelo e piny ngima loso batteries mag nyamburko matiyo kod stima magisetemo chiegni higni 10 sani. Tiyo kod lony manyasani kod teko maler osekelo lokruok maduong' e sekta mar wuoth kendo gero kembe kod ohelni morwako chenro makama makoro konyo bende e rito alwora. Tok kanyo, jatend piny bende nolimo kar tiegruok mag timo nonro e wi gedo mano mantiere bwo kambi gedo mar Fujian Construction Investment Group mantie Fuzhou. So I'm deeply encouraged by the modernization journey of Fujian, and it represents many of our neighborhoods. Kambi osegero gik mathoth e Kenya ka kamoting'o apaya mar Turbo kochopo Moyale mantiere Marsabit kaachiel kod ot mar Central Bank of Kenya Pension Fund Office Block. That I have seen, and how proper planning brings together decent dwelling places, housing for people that carries with it dignity for citizens. Ruto tieko limbe mare China e limo kar hembko manyiso kido kod timbe jo-China e district ma Fuzhou manyiso bende kit dak mar jo-China e kinde telo mag Ming kod King. Ruto notene limbe mare kod min ode Rachel Ruto, jatend migepe Musalia Mudavadi, jambetre mar Kenya e piny China Willy Bett kod jambetre mar China e piny Kenya Guo Haiyan.